voting. Kangadi matin ben nikech wang'eyo ni weche gi mag thicho Gachagua ya pisi no chako e kinde ma wanyalo wacho kata ni weche mag adani no mako mach ahinya. Kata kamano nyaka sani wanyalo neno ni focus mar jo Kenya seche moko o shift kowuok e weche mag adani, weche mag shift ka achiel kod sha ma nyaka sani koro podi thago jo piny. Jo Kenya oketo mana wang'gi mar mondo mi gine ni buch Gachagua ni ibiro bed kitieke karango to kindiki biro bedo ka chamo makarango. Nyalo bedo ni manen mana tactic ma seche moko na itiyo godo mar mondo mi ogola focus mar jo Kenya gik mahinyo jo piny ahinya nikech kata kwa tiyo kod ranyisi weche mag adani jo Kenya ne kwede matamra gi nono mano mar keto paundeke mar JKIA lweta dani kuom thuolo mar higni 30 ng'ikne mosebedo e kumba manyien mar thieth mano mar sha masani tiyo godo. Kata kamano sani pile ka pile jiko chiyo to wenge duto nitie mane doho. Nyalo bedo ni ne en tactic moro mar miyo jo Kenya focus mag yo change kose owinjore awinja mar mondo mi Gachagua kumose chopeni onego dhi adhia ot kata odog dala kaka yando sethiche oko. Yes, adira makende ni okapar ni mani ne delaying tactic kata gimiumo go wang jo piny mondo wach impeachment odhi mbele. Waseneno kata mana scandals moko Kenya waka in the previous regimes. Ma wacha dani ni samoro na en mana chiel kuomgi. Gimomiyo okone ka gimoro makoro kata deputy president mo thicho okone ni sani koro wuoyi adani ni to en gimidwa wacho ni adira moro ne yahenya. Oken kamano ni mar adani ni wach no chakore in secrecy kata ka en wuon pod en serikal kanyo. Kata kopo ni en wuon no konyalo wuoyi wachne. En as a leader, en gi jogo monyalo oro, en gi followers ne kata ma wajumbe ma embo nyalo mi instruction ni gima kama timo serikal to an at my level maybe na penge de wawuoyo od bura ni wach makama mondo go ikoko. Tango momiyo all along wach adani ne timore to kata en gi team ne no makoro sane penge sa impeachment ne gi linga. Koro ato kapar ni ne en tactic moro marumo wang jo piny mondo ne wach impeachment okal. Aparapara ni jo Kenya me kawuono koro bet otegno in demanding weche gi ratirogi ahinya to gigo mamulo kuma pesa gi magichoke ushuru o dhiye. You will agree with me ni kineno kata mana protest managen sinyo chokelo. The bottom line mi kajogo wacho ni gima gidwaro and the demand from leaders ahinya en accountability. Koro I feel ni wacha dani ni enena ne jo Kenya kawuono wasebedo space moro ma wanyalo kwero serikal kata wanyalo kwero jotendwa wawegi ma wan moyiero ka gik moko dhi marach. Koro tegno mar that democratic space mar demanding for right jo Kenya ema miya paro ni koro gini oneno mebeto tegno but okapar ni nikech ni impeachment ne dhi mbele kineno grounds ka dir kata mana weche ma corruption mane Mutesi ne temo kele motion ni chama ne attack on the deputy president ne at a personal level no gin gik moko to deal with gara ni the office of the vice president ni timo maka oyo ne office ne Gachagua as a person ama ne no kata ka weche ni mulo. Koro okapar ni nitie tactic moro mar ni wuondo wang jo Kenya ne ni jo Kenya kawuono osebedo space moro magi tegno e penjo ratiro gi ahinya to gino mamulo pesa gi magi choka koshuru. Kamano to ka penji ben king'iyo angocha king'iye kod angolo mari mar janon weche mag siasa bende kaluore kod buche mag Gachagua notere doho bende gintiere kod mise motegno mano mar kwedo thiche oko